Mwalimu widi ni. Anyway, mana dier wange mit kura. Nikeche na chako wange mit makura chon. Kaja kom nen mbunge mara. Weche mana timre e constituency mara to gi Nairobi mangima. Kane tek to kom mar Raila Amolo Odinga emane biro konyowa. Mano kende oromo mi mondo ing'e ni kura ber. Ng'ama igone kura ngi teko ma wuoyo e lowo. Gima nawacho kendo anuoyo en ni gima chando gandawa ma samoro kalo nyaka gandini moko en samuoyo. Ere kaka idwa gol samuoyo ni Mheshimiwa Jera? Samuoyo ni gima chanda kabisa ni kwa chako wacho ni wadhi koro e gwengewa ni kiny wan Migori waringo wadhi Awendo wadonjo Rongo kaka watime no eka jongo ko bech dhi time. Samo donjo koro donjo Homa Bay kaka wadhi Homa Bay kaka dhudi moko be dhi time. Omiyo gima nyaka watimo bende iwacho ni joma kuch ng'eng ema wuoyo. Wabedo mbuchwa nitie manindo ka nitie ucha diriyo eka ombulu chako rem komi dwaro kuka ombulu matin userem to mae gima hinyowa. Mar ariyo en go ombulu se kawe kori nonga sani for example amira nyisi ni e Nyanza mangima jimi nugo ni ka ombulu gin ji 1 million manyien wachi makamano tiyudo ni ji 1 million kiko ka ombulu jomo kawo gin 300,000 karo musa goye be 100,000 nindo mangiso ni kuom ji 1 million ji 200,000 mwago ombulu wahinyore miyo ko yal bageni mesa kaka mwalimu widi wacho kai kane be ni ji 1 million ka ji 1,800 ka ombulu to 700 goye to ber yoche ni awa watemo ominyaka rang rieko leadership marwa ma oganda mondo mi wangis jini ombulu ber kech magi but jemoko dok chien ma wach ni dibed no ganda pok bedi sirkal mang'eng makia mit sirkal dibed no ganda wa eka koro ng'e mit ma sirkal koneno ka President Ruto donjo Homa Bay 9 times malure pile to donjo Migori to dhi Siaya eka ji chako fwenyo ni kara gini nigi berne kochopo to wacho agero hospital agero chiro agero school agero barabara kara mae mit ma sirkal. Omiyo joma nie loch be nyaka ti matek mondo gimi nyithiwa ng'e mit mar loch. Joma ni school gikonyo dhi school kirango dhudi moko kaka jarabuon gi jogot gi gimomiyo gikawo ombulu gi fujo koro mosa ombulu kendo gigoye en ni ng'ato pidho kahawa. Kose pidho kahawa idhi kawo loni pidho kahawa to bang' dweche 4-5 ni gigi no kothogoyo mokethogi koro cham ok ber ahinya loncha iwito oko to kono gigo to wang' odhi yuto. To wan kaka ogandawa ang'o mwasepidho ma sirkal owacho ni koro matwa wenu onge lon mochulo kani pidho koton notho nene ndalo chon mane chon cha ne nitie nyaka sunflower onge gima sirkal wacho ni Nyanza kae upidho niang' odhi marach ni ipidho gi lon ong'ado nu lon no wan ma wacho mokod korwa koro sani ka ji chako ng'e mit ma sirkal manye babo riwa kod President Ruto ni to jowa koro kanino gima kamano mae thuolo maber ma jowa kawo mondo kawo ombulu gi fujo mondo koro wago kura ne President mawahero koro mosa ka wang'e mit ma sirkal. Jou nyalo somo ok mne primary kende ok secondary school kende ok university kende but nyalo somo kendo ki somo tichaki nonga mitiye jogot gi gini iwuok e school titiyo na moko chon kana winjo ni jomoko di school to tiyo moro dhi loka somo to tiyo nongo mshahara nikech ging'e mit mar loch. Nyaka puonj jowa mit mar loch kika kura mang'eng mae mitne. Okay, nyewa ko kura ma ne Amolo Odinga yire mukalo ni. Kura mo nyewa miye mang'engo
Emomiyo ka joromo gi President Ruto to wan gi luoro kama wantie. Omiyo sani kochako med kurago e yo makare, tageno ni e yiero mabiro ni nyaka miwa luor moromogo. Iparo ni kapok adhi